Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Ageno odiochieng' mar iteri makare kamoro amora mantiere janeno mar Color TV chieng' wuok tich ma kawuono ma tarik 6 dwe mar 7. Igi piny ni gin e piny owacho mar Kenya Kwanza kata broad based government kendo gichan wuok solo moro amora koa sani. Odhi nyime ka gilero ni kaka oganda jokanyanam magin mabede koro gin kod gop jatend piny owacho Migosi William Ruto mowinjore gichuli 227 eka Ruto bro duoko ne lwedo 232. Ne wachako kedo mondo wabed e sirikal chakre 1958. Wasedhi e barabara to chairperson en ng'a? To sirikal ma waji luongo nang'o? Broad-based government. Kabinde korka kore jod Brenero Masuna East Bariki. Lakini Rigathi Gachagua alisema watu wao wakae nyumbani, wasitoke, wakunywe chai. Maendio tai pare jotumare kada State House bure Nairobi ka otene ura jalupne ngire Abraham Kithure Kindiki kanyakla koda jotelo mopogore maendi koro dhi mineno kanyendo kaka inyalo ber chendo gi monetary studies to engage in training in Kenya and also regionally and collaborate with other institutions and also make money, Your Excellency, as part of its A&A in doing so. Your Excellency, the other bill that comes before you today is a small one, the Parliamentary Pensions Act. Migosi Geoffrey Rigathi Gachagua pod mana tedore malich mokalo maendi kinde ma jatend piny Chagwa pod mana tedore malich mokalo maendi kinde ma jatend piny koro nyoyango kanyero ni ombulu mawuok masawa mar piny Kenya kata Central ne omanyo kanyero ni ombulu mawuok masawa mar piny Kenya kata Central ne omanyo kende ma ok ni koro Gachagua manyocho wacho ni mane omiyo ombulu makamago ma ok ni koro Gachagua manyocho wacho ni mane omiyo ombulu makamago ka otwake kaunti nogo maembu kinde manyo yore nyasi mar alama jatend piny oyango ni dwaro mare maduonga en mane ja kuomba ama si nilikuja kuomba kura hapa ja kuomba ama si nilikuja kuomba kura hapa mkanipatia na tulikubaliana vile tutafanya kazi pamoja so watu watulize boli na kiburi wapunguze na hiyo madharau wako nayo wapunguze. Nyinyi mnanielewa? Hiyo siwezi kubali. Na haitafanyika hii Kenya. Hakuna mtu atagawanya taifa letu la Kenya. Tunataka tutembee pamoja. Mimi nasimama hapa Embu vile mimi nasimama kila sehemu ya Kenya kuhakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele. Senator county nenda. Anajifanya ati anapenda Masai. Wewe unapenda Masai gani na wakati ulikuwa kwa ofisi? Kama kuna jamii ambaye ulikuwa unadhalilisha, ulienda mpaka Samburu ndani ya kanisa na ukaambia jamii hii kwamba kura yao ni kidogo na hakuna share yao kwa serikali. Wakati umefukuzwa umefika nyumbani ndio unakumbuka. Na hata mimi nashangaa Ken ile magoiko ma imiyogi kawuok kuom Uhuru Muigai magoiko ma imiyogi kawuok kuom Uhuru Muigai Kenyatta ka onyise ni oyiewo ne ni oyueyo gi kue banka koro ne osetieko thuolo mage mag tayo tend piny Kenya karowere onyiso mar mondo mi okichre gi chien kod kweth mar linda mwananchi ma oyango kanyendo ni onge kod ber kendo kar mano mulimudhulumu William Ruto akiwa makamu wa rais. Wewe Uhuru Kenyatta ulimudhulumu sana William Ruto, nyinyi wananchi mnamjua. Walimdanganya baba hayati Raila Odinga, walimwambia tutakufanya rais, lakini Uhuru Kenyatta was not very sincere. Kwa roho hakuwa anataka Raila akuwe president.